Jalup jakom e riwruok mar Bishops e kaunti ma Migori mong'ere kaka Bishops of One Accord, Joel Amonde, oseyo josiasa kuom puso weche manyalo kelo tulo e pacho ka motelo ne yiero maduong' ma higa 2027. Amonde bende oseyo josiasa kuom tiyo kod weche maricho manyiso acha e kindgi e kinde mag rombe mag siasa. Owacho ni josiasa nyaka koro go siasa makelo dongruok, komedo ni de ber ka sani giketo maino e weche mag dongruok. Language ma ji tiyo godo kata ka wachopo e rally moko, jomoko tiyo gi dhok ma wan kaka kanisa to koro buogowa. Iyudo ng'ato wacho wach maduong' ahinya ma ok an kata kaka pim nyalo tama, to koro wan gi nyithindo bende butwa mowadwa nyiso kido maber ok ber. Last en ni wachomo 2027, wasetiyo nyoyier ji gisetimo kuonde gigo, gibiro dok mondo gisik mandate again, gibed gi kwe, kik wakel dhao, kik wakel